Oyaore nyakora moga jwang kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich 2 tarik 4 dwe mar 5 higa mar 2021 marwake chenro ni en an Chris Owino. Wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyimo oboke mar The Standard en ni guns trained on Orengo as ODM battles explode. Guns trained on Orengo as ODM battles explode. Iwacho sani ni moko kuom jodito e duond od bura mar ODM sani olokore kod jaod bura kod Senator Masia James Agri Bob Orengo ewi chung' mare mar timo lokruok ewi bill mar BBI. Sani koro moko kuom jodito e duond od bura mar ODM kendo iwacho ni joko machiegni kod Raila sani koro olokore kod Senator Masia James Agri Bob Orengo ewi chung' mare mar timo lokruok ne bill mar BBI motelo ne tere e ombulu mar paro. Ka jotelogo mane ODM wacho ni Orengo ema kelo pogruok ewi ODM. Kata kamano gima kelo ywaruok en ni Orengo kaachiel kod Senator Okong'o Mogeni nyaka jaod bura mar Arieda Otiende Amollo ne owacho ni BBI nyaka timne lokruok nikech entiere kod chapters moko magin unconstitutional kata gin madhi ataro kod pend chike ma pacho kae, kendo ne giramo ni nyaka tim lokruok ne bill mar BBI motelo ne puodhe e nyim od bura, gino ma osekelo ywaruok mapek e kind moko kuom jodito e duond od bura mar ODM masani seyo mokalo Orengo kuom kelo pogruok e duond od bura mar ODM. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Moko kuom jo od bura mag ODM sani koro olokore kod Senator Masia James Agri Bob Orengo magiwacho ni kelo pogruok e duond od burano ewi chung' mare mar timo lokruok ne bill mar BBI. Itoboke mar 4 pod loso mana ewi okang' ma moko kuom jodito e duond od bura mar ODM sani koro olokore kod Senator Masia James Agri Bob Orengo ka giseen en mokelo lokruok kata okelo pogruok e duond od bura mar ODM ewi chung' mare mar timo lokruok ne bill mar BBI motelo ne tere e ombulu mar paro. Senator Orengo kaachiel gi Senator ma Nyamira okil Kamaloko Okong'o Mogeni, jaod bura mar Arieda Laktar Otiende Amollo oramo ni nyaka gitim lokruok ewi bill mar BBI nikech moko kuom chapters kata fuondni mag BBI gin ataro kod pend chike kata unconstitutional, gino ma osemiyo moko kuom jood bura mag ODM seyo gi mokalo kuom kelo pogruok e duond od bura mar ODM. Mondo chieng' manyoro jaloso e lo ogai mar ODM Raila Odinga ne oyanyo mokalo Orengo kaka oluongo Orengo ni kanyalo somo ni gima ne jaloso e lo Raila owacho ewi Orengo. Ne owacho ni the demagogues have had their years indeed, decades discussing politics in flawless English and legal jargon on the floor and public rallies. It is time for a different path. Mano weche mano owach kod jaloso e lo gai mar ODM Raila Odinga Dennis Onyango mane owacho ni Orengo oologi kod kizungu mang'eny e kinde ma otwak ewi chike ma pacho kae, kane owacho ni ker machon ma pacho kae Daniel Arap Moi kaachiel kod Jomo Kenyatta ne ok ong'eyo kizungu to ne otiyo ne oganda maber, ka onyiso Orengo ni giol kod kizungu mage mang'eny mosebedo ka opongo it oganda. Gima tama ni Dennis Onyango donjore kod Orengo, to Orengo wacho a valid point. Chapters mag BBI gin moko kuom gin unconstitutional, gin ataro kod pend chike makoro tama ni ang'o miyo koro Dennis Onyango keto gini personal makoro kizungu mar Orengo tame mudho pi obe no dhi school owacha kizungu mage gowere kod wuod Siaya. Itoboke mar 5 nitiere pogruok e duond od bura mar Jubilee ewi chenro mar Tegore kod jalup ker William Ruto. Nitiere pogruok ewi pogruok mar paro e kind jood bura mag Jubilee ewi chenro mar ng'ado tudruok margi kod jalup ker William Ruto. Sani koro jood bura mag Jubilee opogore e paro ewi chenro mar pogore kod jalup ker William Ruto kata ng'ado tich kata ng'ado osiepe kindgi kod jalup ker William Ruto. Itoboke mar 6 nyaka itoboke mar 7 loso ewi
wakeini mosebedo kadhi e piny Saudi Arabia mar manyo tije, kata kamano ka gichopo e piny Saudi Arabia isebedo ka isando gi mokalo. Itoboke mar 10, ker mar piny Tanzania Samia Suluhu Hassan dhi mole pacho kae e limbe mare mar ndalo 2. Samia Suluhu Hassan mano ker mar piny Tanzania odiochieng' ma kawuono dhi molo e pacho kae e limbe mare mar ndalo 2. Itoboke mar 12, migawo mar omenda oketo omenda maromo bilion 7 mar nyiewo chanjo mar COVID-19. Migawo mar aguch omenda e pacho kae oketo tenge omenda maromo bilion 7 mar nyiewo chanjo mar COVID-19. Wawinja ni oket 7 bilion tenge mar nyiewo COVID-19 bang'e to donjo fuko mag josiasa kendo johala. Itoboke mar 15, itoboke mar 16, ywaruok e kind migawo mar somo kaachiel kod weg skunde mag ji giwegi ma osani otamore duoko mar piny maduong' mar KCPE, kagiwacho ni piny owacho ne odewo wang' jopuonjre mane skunde mag piny owacho. Weg skunde moko mag ji giwegi e pacho kae otamore duoko mar penj mar KCPE, kagiwacho ni penj mar KCPE ne odewo wang' jopuonjre manie skunde mag piny owacho. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke, kama otieno ma kawuono tuke mag Champions League tielo mar 2, tuke mag UEFA Champions League semi-finals tielo mar 2, kama Manchester City dhi bago pien ne PSG e paw tuke ma Etihad Stadium. Otieno ma kawuono e tuke mag UEFA Champions League semi-finals tielo mar 2 dhi bedo kind Manchester City kod PSG e paw tuke ma Etihad Stadium. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho ni oboke mar Daily Nation en ni Karibu Suluhu, why visit is big deal. Karibu Suluhu, why visit is big deal. Jatend piny owacho mar piny Tanzania Samia Suluhu Hassan dhi timo limbe mare mar ndalo 2 e pacho kae kochakore odiochieng' ma kawuono. Ker Suluhu Hassan mar piny Tanzania dhi mole pacho kae koromo saa 3 okinyi, kendo madhi bedo limbe mare mar 2 oko mar piny Tanzania bang' timo limbe e piny libamba ma Uganda, kama ne oromo kod ker mar piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Koro odiochieng' ma kawuono Samia Suluhu Hassan, jatend piny owacho mar piny Tanzania, dhi timo limbe mare mokwongo e pacho kae ka ker manyien mar piny Tanzania. Itoboke mar 4 loso ewi chik masani kore wacho ni migawo mar omenda dhi juogo apiko kaachiel kod electronics mawuok e pinje maoko osuru mamalo, gino madhi miyo nengo mag apiko dhi idho malo nikech piny owacho dhi medo osuru mar VAT ewi apiko mawuok e pinje maoko. Itoboke mar 6, ywaruok mapek sani koro mienjo e duond od bura mar ODM ewi bill mar BBI e kind kweth motelne kod Senator Masia James Agri Bob Orengo madwaro ni otim lokruok ewi bill mar BBI kaachiel kod kweth machielo mar jo od bura mag ODM ma oramo ni bill mar BBI nyaka puodha ma onge timo lokruok moro amora. Iparo odiochieng' manyoro jalose lo ogai mar ODM Raila Odinga Dennis Onyango ne owacho weche maricho ewi Senator James Agri Bob Orengo, ka owacho ni Orengo pong'o korgi kod kizungu. Gino momiyo apenjo nyaka director mara ni kizungu mar Orengo mono Dennis Onyango nindo nikech ang'o? Dennis Onyango no dhi school, ibene wacho mana kizungu mari, weri kod kizungu mar Orengo. Itoboke mar 7, loso ewi bill mar BBI kama odiochieng' ma kawuono jo od bura kaachiel kod senators dhi twak ewi bill mar BBI kendo ginyalo goyo ombulu ewi bill mar BBI. Odiochieng' ma kawuono jo od bura nyalo goyo ombulu ewi bill mar BBI. Itoboke mar 8, odiochieng' manyoro duol mar Judicial Service Commission ne ochako ayanga chenro mar manyo jayal buche mar Supreme Court, kama ne gidayo dho Justice Juma Chitembwe kaachiel kod Justice David Njagi Marete
mago joyal buche ma olaf dhogi ndong ne bedo joyal buche mar Supreme Court. Ito oboke mar 10, ker mar piny Tanzania Samia Suluhu Hassan dhi mole pacho kae odiochieng' ma kawuono e limbe mare mar ndalo 2. Tok oboke mar Daily Nation, jo od bura onyiso doho ni gionge kod teko mar keto e tim chik mar 2/3 gender rule. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho nyimo oboke mar The Star en the man behind DP Ruto's 2022 presidential bid. The man behind DP Ruto's 2022 presidential bid. Jotelo madito ma enie tim kata enie kweth mar jalup ker William Ruto madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Jotelo madito manie kweth mar jalup ker William Ruto madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Moko kuom jotelo manie tim mar Ruto gin kaachiel kod Barack Muluka, mano jafwambo, David Ndii, jalony e weche mag uchumi, Njuguna Ndung'u, mano manager machon mar CBK bengi maduong' ma pacho kae, David Chirchir, jatend migawo machon mar weche mag ICT, Rafael Munavu, mano jalony e weche mag somo, kaachiel kod Larry Gumbe mano wuod Luo ma en jalony e weche mag siasa. Magi jodito e kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wacho nyimo oboke mar The Star. Jotelo madito manie kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4 be poloso mane jotelo madito manie kweth mar jalup jatend piny owacho William Ruto, kendo kweth ma timo duto manyalore maneno ni jalup ker William Ruto bedo ker ma pacho kae. Aselidho ni moko kuom gin kaachiel kod Cecil Mbarire, Edward Kising'ani, Eliud Owalo, Susan Kihika, Jason Kirwok, Munyori Buku, kaachiel kod Gladys Shulei, e kind mamoko mag jotelo madito manie kweth mar jalup ker William Ruto e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 lose wi chenro mar manyo jayal buche mar Supreme Court kama odiochieng' manyoro JSC ne odawo dho Justice Chitembwe kaachiel kod Justice Njagi. Ito oboke mar 8 lose wi bill mar BBI ka odiochieng' ma kawuono jo od bura dhi twak kendo goyo ombulu e wi bill mar BBI. Yes, at least jo od bura otiek wach mar BBI mondo Dennis Onyango we kizungu mar Orengo, nikech en somo somo maler. Karuoth oriti kendo rito wato rom kendo odiochieng' makiny bed odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.